Usipeni dano tipo jarusinga, mako tipo bawerigo, utieno yudi jakarate ja Kisumu yo. Usipeni dano tipo jarusinga, mako tipo bawerigo, utieno yudi jakarate ja Kisumu yo. Joji mayenga jakababa, karachonyo makakdimu, kindu beinu nyolo woi malongondi. Joji mayenga jakababa, karachonyo makakdimu, kindu beinu nyolo woi malongondi. Yaodi amigori rapo idala, yosinyaro majabe, shemeji ritono wodo chala puyondi. Yaodi amigori rapo idala, yosinyaro majabe. Yudore mane radio Ramogi radio number 1, radio mami puonj makare madongo ganda, radio mami weche manyien, githumbe gi mor kar chunyi, en saa 7 wange mar odiechieng'. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, kar chunyi. Radio Ramogi. Radio Kar chunyi. Ramogi. Weche manyien gi Vincent Otieno. Jala makeno ratiro mag oganda Boniface Mwangi ni anyimo dalo buche sani kama donjne kod ketho ma otudore gi timbe mag njore. Jalupo moro okawo ngimane oko e yuderuok e dho wath magot Kachola mayudore sub-county Manyatiki kaunti Migori odhiambo manyoro. Kod duol mochung'ne yiero kod tong' e thur ka IEBC owacho ni giseyudo kwayo mar golo e tich jood bura moko 4 e bwo thuolo matin ne higni 2 motelo e yiero maduong' ma 2027. Amosi ni misawa kamoro moro ma intie nyakora mogi kina rwakini machiegni mar yudo weche manyien adimba. Jakene ratiro mag oganda Boniface Mwangi ni e nyimo dalo buche gie sani kama bende odonjne kod ketho ma otudore gi timbe mag njore. Mwangi tudo kod wach mar nyayo timbe mag mahundu ma bende ne otimore kinde ng'anyo ma tarik 25 mar dwe mar auchiel higani. Ng'anyono ma bende ne oweyo ka oganda jokenya mathoth ne owito ngimagi kaachiel kod mon mathoth bende ne okethore. Kaluwore kod okwach kich en ni koro gik ma bende ne oyudi e od Mwangi kono kinde apedha mane otim nyiso aching ni jagono itudo kod ketho ma odonjnego no. Mwangi iwacho ni osebedo ka koro nyayo weche mag tulo kaachiel kod timbe moko moko dhi kare ahinya to e kinde ng'anyo mosebedo ka timore pacho ka owacho ni okelo ratiro mag oganda. Komachielo en ni Kennedy Kalombo Tole, jago ma bende itudo kod nek mag jotuo 2 manotimore od thieth ma Kenyatta bende ni e nyimo dalo buche gi thuolo ni. Bende okwach kich okwayo mondo mi gi thuolo maromo ndalo 14 mar timo nonro e wi nek mar Edward Maingi Ndegwa kod Gilbert Kinyua mawachore ni ne onegi kanie od thieth maduong' ma Kenyatta gi achijno. Pala ma chich godo ni ne otigo e nek mag ji 2go. Bende ripoti yango ni ne oyudi machiegni kod otanda mana chijno nitiere ka obo kod gloves. Kata kamano palano ne osekaw ma oter laboratory mondo mi koro timne nonro matut ka otenore gi wach nek machalo kamano. Weche moko nyakora mag Jwang' en ni obila ka gikonyore kod jotend loch na osechako timo nonro e wi tho mar jalupo moro ma jahigni 41 mane okawo ngimane oko owuon e yoderuok e ode ma opango e dho wath magot Kachola magot Kachola mayudore sub-county Manyatike e kaunti Migori odhiambo manyoro. Ruoth ma West Kadem Location Claim Malongo ne oyango wach ne ka olero jalupo no manyinge Eric Omondi ne oyud kod owadgi ka oliero e tol e ode ma opange dho wath kono kar saa 12:30 mar odhiambo manyoro. Bang' owadgi no ne odoko tok ka ne owuok e chenro mage mapile mag lupo. Ripoti yango ni owadgi ma bende ne okwanyo ringrene no gisebedo ka gidak godo e odno. Kata kamano gima dine mi jago no ka okang' mar ne kawo ngimane oko owuon pok ong'ere nyaka gie sani. Nitie manche gidak e odno koro owadgi no kanyo wuok odhi lupo koro e seche manyo owadgi oduogo koa nam e seche mana mag odhiambo around saa 12:30 gine kanyo koro odwa nodhi odonje ot ma gidake to oyudo ka dhoot olor gi iye to giluore dirisa ka
to yudo ka nyien choliere tol mar Manila kendo setho nyo waturo koro dodicha kwadonjo mwayudo ka ena ng'at manyo kitanda gini kanyo sudo kocha bipi ka binyo kito kacha mondo miye access mar yudo ka kong'awre tolcha koro nyo dere kamano koro kanyo watemo nono gima dekel tone to nyo kwayudo weche made ng'ato wuogo go okonomiyo tho. Ringre mar jalupono ne otere kar kano ringre mantiere od thieth maduong' ma Migori, kama bende rito timne bero seo bende nonro matut dhi nyime ka otenore kod wachni mar yango hie gima dine miyo kawo okang' mar kawo ngimane ok owuon nimar onge oboke moro amora ma owe chien ma yango gimomiyo ne okawo okang' ma kamano. Weche moko en ni duol ma ochung'ne weche mag yiero kod nono tong' e pacho ka IEBC bende wacho ni koro giseyudo kwayo mar golo e tich jood bura moko ang'wen e bwo thuolo matin ne higni 2 motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Kata obedo ni pend chik namba 104 miyo jopiny teko mar lonyo e tich jood bura, obadho moko pod nitie ma bende mono chenro ma kamano timore e yo makare. Kata obedo ni chikno nitie chenro mar lonyo e tich jaod bura ok nyal chenro mar lonyo tich jaod bura ok nyal timore e bwo thuolo mar higni 2 kata e bwo thuolo mar higa 1 tok yiero maduong' ka bende jalony e weche mag puonj mag oganda mano Faith Mwangi to seyo mana onge mar okenge makare mar lonyo e tich jaod bura. Kata obedo ni pend chik moro to miyo jo Kenya teko mar timo mano. Civic education Kenya iko very wanting. Na Wakenya wajue haki yao na wajue ya kwamba Constitution Article 1, all the power belongs to the people. Sheria zilizowekwa ili kutoa mbunge ni sheria zinazokuwa very draconian. Hazipatii wananchi nafasi nzuri ya kuweza kutoa mbunge wao. It is more stringent kutoa MP kuliko kumvote in. Chandruoge mamoko bende mamono chenro makamano timore en wach donjruok mar weche mag siasa e wachno, kama bende wachno jotend migepe kod spika nyalo donjore e wachno mar neno ni chenro makamano rem ma ok onyago limo, kaka lernwa gi jalony e weche mag siasa mano Dr. Harun Hassan. Ile party influence. Kuna hii chama ambaye unakuta wana protect bunge yao. Ya pili ni serikali yenyewe, executive wako na interest na bunge fulani. Mpiga debe wa serikali ama executive hawataki mtu kama hiyo aondolewe. Speaker hawataki kuona mwenzao akifukuzwa kutoka hiyo nyumba. Sheria ipo. Hiyo sheria imewekelewa barriers mingi mpaka mwananchi wa kawaida hataweza kuendeleza hiyo mawazo. Kata kamano jo Kenya mamoko to ripot yango ne osetemo chenro makamano mane ok odhi negi kare ni mar ne ok giyudo thuolo mane lonye tich jaod burano kaka ne rik gidwaro, kaka lernwa gi jaod bura machon ma Makadara Ruben Ndolo. Wakati huo walijaribu, lakini mpaka saizi hawakuweza kutoa wabunge. Chairman wa sasa amesema watajaribu kutengeneza mambo kama hayo. Kwa nini wanataka kutoa wabunge? Kama wewe mwenyewe umekuwa mwizi, mama mmoja anasema wataiba kura. Lakini mpaka hivi sasa kutoka wakati wa Chesoni sijaona mbunge yote ambaye ameitwa ametolewa. Weche moko nyakwara magajwang' en ne girube mag oganda kaachiel kod bunge la wananchi bende osiro lwedo twak kata dialogue mane olieki gi ogai maduong' bu siasa mar ODM Raila Odinga kaka yo mar reso piny Kenya e chandruoge masani koro kwako piny Kenya. Kanotele kod Lawrence Oyugi bende girubego ne otielo dwaro mantie mar twak makamano, bende owacho ni koro biro tieko ywaruok makinde duto thoro monjo piny Kenya. Bunge la wananchi for us to have the Constitution 2010, it was as a result of dialogue, a long time dialogue. From the time of IPPG in 1997 to when now we said, let us have dialogue. Serena 4, after 2008 post-election violence, it was the dialogue that proposed that we are going to have a new constitution. We want to call all leaders, including Kalonzo, including Rigathi Gachagua, and all the others, to give dialogue a chance so that Kenyans can come on a table and discuss the issues that are pertinent to this country. Kalonzo himself spent 120 days at Bomas spearheading the NADCO dialogue. Why is he opposing dialogue this time? Weche moko nyakwar magajwang' ni chenro mar ik jago moro ma jahigni 21 mane onegi e kinde ng'anyo mar Sabasaba dhi nyime gi sani e kaunti ma Kirinyaga. Chenro mar iko Peter Masharia maringre ne otere gwengi ma iluongo ni Njogowini mani Kagumo ne timore sani toka ne ogol ringre no e kar kano ringre mar jomotho e od thieth ma Kerugoya, kama ne otere bang' ne obila chiele gi risasi e kinde mag ng'anyo.
Though we mourn deeply, we also celebrate the laughter, love, and the light he brought into our life. And legacy bigger than his years. His joyful spirit, kindness, and sense of responsibility made him not just the youngest sibling, but the heartbeat of the family. He was deeply loved, not just for what he did, but what he was. Weche moko nyakwara mag Jwang'e ni onagi mawuok e kar chung' od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa ne obago romo makoro geto kelo gi kanyakla seche gi mabende oganda mopogore opogore ikore ne chako timo kampen mag yiero ma higa 2027. Bende giwacho ni kata obed ni kwan mag onagi ma osebedo ka goyo ombulu e kaunti ma Mombasa kuno thoth mokalo, to lemo ma giyudo ok oromore kod kwan ombulu ma gisebedo ka giluto. Ogi kaunti ma Mombasa, jafwambo marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. Wanyalo wacho ni kala sani wani mwago kura joma ng'eny Jomvu ka, lakini olemo momiwa ok romre kod kuchwa. Koro wadwaro 2027 jok mwabro siro chakruok governor nyaka MCA wanwang'o olemo moromre kod koka korwa. Mano MCA ma Mikindani Jackton Madialo kanyiso onagi modak e od bura ma Jomvu mondo mi obed kanyakla mar loso gi duol achiel mar yudo lemo moromore kodgi e yiero mabiro. Jowa e piny koni ng'eny odak kuonde ma kubeyo sana. To yuto gin piny. Koro gik moko ka empowerment, kaka employment, kawuono be chiwo scorecard mara. Jatelo no mane loso Mikindani bang' bago romo gi oganda Luo ne okoni midhiero mapek mosebedo ka kwako onagi Mombasa en pogruok ma samoro bedo e kindgi kochopo e kinde yiero. Mondo wapango mikakati mag ombulu mabiro, to wadwaro mondo wadhi mbele kaka onagi kwa makre kanyakla. Emomiyo an ka wadwaro mondo wariw oganda duto mar onagi ok Mikindani ka kende, lakini nyaka Jomvu te mondo wawuo sauti achiel. Mondo chieng' moro kochopo chieng' ombulu wanwang'o lemo moromre kod koka korwa. Jack man jakom ODM e od bura ma Jomvu koni sani jogo chombo mag siasa obet akiche kasumo pach onagi. Nitie political brokers ma sani ok wanegi. To koro mosa election ndalo campaign idhi waka jogo biro bwana joluo riwre uru. To kwa so riwre bang' election joglal kwanegi. Gikawo kaka jembe makuso puro tikawo iye gola. Koro ndalo pur mochopo kori tengogi mano will not happen again. Koro wadwaro mwanego swara. Wajo bwana miya ama miya bad. To kaka yeno bad anwa mut. To kaka yeno mut ananiya matimbo. Nikeni matimbo no bende meringo. Kachal Solonde to koro koni gin bende gipuodho jaloso margi e od bura ma Jomvu. Kotelo kod jatendwa mar ward ma marwa Jackton Madialo wa podho kawuono kaka spokesman marwa mar Jomvu constituency. Ene jawach marwa constituencies mamoko. Koro gima wan go ni ema watemo doyo maber mondo kik wuog e lwetwa. Ma gima Nyasaye omiyowa warituru. Obeduru ka dhako maraneko ok wit ga nyathine. To kode kata kos goye kata mudo lil edo to kode kanyo. Sharon Oyaya kod Joseph Ojuk gin jodak e od bura ma Jomvu. Nyaka wabed gi karwa mwapore wach nikech chon ne wan kod Tom Mboya. Sani inwang'o ka cultural leader ma en jaduong' Obara Kings ma miyo luor kabisa. En masani en kaka political kendo leader. Koro nyo bedo maber ka wayudo political leader. Wadwa neno to political leader moyierni owuok kanye to lengo mare en ang'o? Ere kaka odwa ketowa kanachiel kaka oganda onagi mondo mi wawach achiel. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Nyakwara mag Jwang'e weche gi medo biro ni kamoro moro ma intie kokalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Weche moko en ni jatend migawo mochune weche mag ohala e kaunti ma Siaya koro ywak ka owacho ni gavana ma kaunti no James Orengo sani koro tonge chuoyo kolure kod chenro mag dongruok ma otimo e gwenge makono. Owacho ni chenro mag dongruok ma Orengo otimo e kaunti ma Siaya sani ogeng'o wang' jogo ma bende ne seye ka paro ni ne ok onyal timo chenro mag dongruok machalo kamano. Kaka imiyo ler ewi wachni gi jafwambo mar e kaunti ma Siaya George Amolo. Migae Grace Agola wacho ni tonge masani chuo gavana Orengo en mana nikech okuodo wi jogo mane paro ni ok ne odhi timo gimoro amora e weche mag dongruok. Anyiso wadira gimomiyo igoyo James Orengo en ni kane odonjo to ji ne wacho no en anti-maendeleo. To kodonjo to rienyo Siaya. Sub-county sani osiptande gero. Iwinjo chirni gerre ka. Sani second phase mar stadium nochakore. Koro kuneno kigoyo James Bob Agne Orengo. Akwayo umine man ka. Keturu la
Lamo. Numatiji mang'eny ok dwar gik mabeyo morengo timamo timo. Gidwaro mondo fail mondo wach notimamo otame. Jatend migawo mar ohala no nowacho wechegi kinde nyasi manobagi mar solo omenda e kanisa mar Baptist ma Siaya, kama notieloe ni gima ging'eyo en ni Orengo biro tiyo nyaka tiek keyo mare. Wan nyaka wagomb nang'o chongwa piny walamo kiny odhiambo saa 10. Kwalamo ne ng'a? Ni Bob James Orengo. Ni wach jomoko madwa ng'ado bura yo manono. Kwa chung' kar tiendwa. Kwa ramo ni mae gima kare. To Nyasaye biro chopo wach ni ewa makare. Gima wang'eyo ni James Bob Orengo biro chopo higni adi 10. Notenegi MCA ma Siaya Township Ward Migosi James Obiero Tare manotielo wechego ka en bende okwayo mana lamo to kod sir ne gavana Orengo mondo mi obi otiek keyo mare. Sani jok mag piny Orengo giwega nwafuonegi kod gidhi gibed kamoro gigolo tedino chien omi wan gimwang'en jogede tieko higni 10 to mnakotele James agre ng'ano Orengo. Sirkal Orengo ni wasiru 2027 wan kaka jalep kane osewacho nuwan 2027 gavana marwa en James agre ng'ano Orengo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Gi lipot mar George Amolo nyakora mokuge kaunti ma Siaya mochope giko mar miwech manyien adimba kaka ne gimolo mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Tudigi nyakalo ne kang'oro mosapar mar biro yudo weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Sabirio kalo dakika 15 teneni thuolo na mar bede studio bendo rumo. Awi lwedo mabeyo sana Kasuku Rafaela odhita e chendo mar Donse Monday edition. Kanya sach ko ritimo rita watudre sa 12 wang'e Ramogi TV adhi kendo ni chendo mar penj laktar. Kao kamano kiny warom sangwene wang'e mar Onyango kwa bochako kende chendo mar wang'o Onyango riti masani. Really? Manu kurinya mwalu kurinya rabandu. Atugora manawe majala musib na buru Kenya. Makuchudu hui marate kumungi nija pomchama ngo. Mukugu naga makakongoromo. Ekemi ya namba. Che. Kogoma.
Jatend Gor Mahia wa nduma na ukelo makuchuodho. Awero patilere na ukelo makuchuodho wa mimoro. Atemene nduma ukelo makuchuodho kimnaja. Katake golo masini, kelo golo masini, omeo jalamo. Kigolo masini, kelo masini, omeo emoko guna nyakasani. Kigolo dola, kelo golo dola, omeo jalamo. Moko guna ga neno kakongoromo, ekome anamba. Akune money. Temni wa yusibla Enango akogoma mana wendu kelo makuchudu sipna engineer atego Isaya berio apar kod ang'wen muma wuoyo kuom Yesu jal moting'o loch e lwete. Kawuono pako Yesu simba. Yesu iluongo ni sirikal matiyo. Onge jal manyalo pimo gi Yesu simba. Kamano Yesu taya. Kawuono biro kapako Yesu taya. Ayo Yesu Manuel to sirikal matiyo. Mano Yesu meja. Kawana biro kapako Manuel kamanuel. Yesu tajo wa Yesu Manuel to sirikal matiyo. Mano sirikal mangongo. Omako bada kayanda lewe dierbo man. Kawona dendo Yesu Manuel to sirikal matiyo. Abiro paki jatelo mangongo. Meja. Omako bada kayanda lewe dierbo man. Ajo wa Yesu Manuel to sirikal matiyo. Jalel. Oloko nyinga Emmanuel Kamanuel. Ajo wa Yesu Manuel to sirikal matiyo. Mano Yesu majaloko nyinge madhano sekelo. Apaki. We aura paki Yesu. We amonda paki Yesu Manuel Kamanuel. Ajo wa Yesu Manuel to sirikal matiyo.